Ninja pinjareo kware nyaropio. Ninja pinjareo kware nyaropio. Andere uda nyiko kware nyaropio. Wane jakomodo kware nyaropio. Yaye udo nyango kware nyaropio. Sipa unyayala kware nyaropio. Uda nyika dhila. Jared Boga, wapi Penny Boga, salimia Daniela. Denam jabanjo urugenya niwenda. Uda chiengu kita kawuni dhelo gine mana sungusi. Uthure engineer Vinyayala tumilungi babi. Abastan ratego winyiwende thon. Awone tale manyako tumilungi babi. Uda tieno nyama senga uweo. Tanero keo giwinyo nyakuori nyongo tumuweo. Labi uno nyango jalamo tumilungi babi. Uda Simba director tumuweo. Ulmurini nyaimbo tumilungi. Ula nyiko ratego tumilungi babi. Anya kuaru kelo ratego tumilungi. Atwane japinjareo kware nyaropio. Japinjareo kware nyaropio. Andere jakomodo kware nyaropio. Ninya kwaru kelo kware nyaropio. Ula nyiko tuwanama. Usiepa winyi wende udadela. Ungari ja ujo solo. Wapi uchiu mwalimu nyakwarokot. Biro oringa udako. Gima ninu bendera nyisi nejo madogo. Gima ninu bendera nyisi nejo madogo. Bani tiyo gikinda yakasungi ba. Usiepa nosomo mubarugu. Niko ni chake somo miyombe ya uweito. Didonja se haini yombe ya ui. Donjo je ikwate manisi de kondo. Baba no somo mubarugu na maluoro. Siep naria kama kwa kinyulungi ba. Siepa ngamaria kama waro tumusungi ba. Imani no bendera nyisi nejo madogo. Nijo manya saya wero. Yongo nyasaye guedo. Manya saya wero. Yongo nyasaye guedo. Nyumanya sayo wero. Yongo nyasaye guedo. Nyumanya sayo wero. Yongo nyasaye guedo. Nimiere mano chano diwo. Ematinde tayari enye. Miere mano chano diwo. Ematinde tayari enye. Nyitendo mano chano lalaka. Yogo tinde jomando. Nyitendo mano chayo noranda. Yogo tinde nigi yawi. Nyitendo mano chano lalaka. Yubitinda jawi siepa ba. Unanyiko ratego tumuweo. Komodo meja tumulungi ba. Unanyiko tuon tumulungi ba. Nelly Exo Jeje Nyako. George Chumi Engineer Washington Minu Kuja. Steve Ujenusa. Romu wana bede kagano nejo madongo. Romu wana gane ne pinyo kone nga mabe. Nise dachi kodamba ninga maluru ba. Yepa wawoko mabore walanda ne pinyo. Lawi wawoko mabore wanyiso ganda. Nikonye boma na luri ba. Ise chungu kodanya kashungi tuwana. Victor First One Comedian. Inga manguonu matiyo gikinda ba. Yewu nyala tumulungi baba. Olgize anaratego tumulungi tho. Olgi Sharonu minerude tumulungi. Warnyambaga nyarutienje tumulungi ba. Olgi Steve Janyakaji
myself. Pomino guanyo tumluongi ba. Men me karatego tumluongi. Aromu anabede kagano banga mamo. Romu anayisi penye ba bisa konya. Kataka weche teke to ng'ado na rieko. Weche teke thuon ng'ado na rieko. Achopi ka yoro gik nam ng'ado na rieko. Akwani yoro gik nam ng'ado na rieko. Athuon japinjareo kware nyaro piyo. Japinjareo kware nyaro piyo. Randere jakomodo kware nyaro piyo. Atwani nyakwaro kelo kware nyaro piyo. Baba uda nyiko kware nyaro piyo. Baba uda nyango nyayala timiluongi ba. Ulo nyango jalambo nyiwendi ba. Nyakwaro kelo chielo yoke timiluongi. Andere uda nyiko ratego timisungi ba. Uda nyiko timiluongi baba. Siepa jako modho luongi ba. Wine joma konya e boma na piene nyiko. Joma konya ka weche teke thuon aluri ba. Siepa joma gera ratego timiluongi ba. Magera nono na piene nyiko. Japinjareo kware nyaro piyo. Japinjareo kware nyaro piyo. Andere jakomodo kware nyaro piyo. Uda nyiko kware nyaro piyo. Dawi tumuluongi ba. Usiepa unya yala ni ngama ber ba. Uda nyika luongi nande ba. Ingama haro miluongi ba. Ngama longo ni chungo tuna ba. Malongo tumluongi ba. Natalia ratengo na piene nyiko. Kina mitiyo godo ema gero godo. Bai nitiyo gi kina miloko gweng' wala. Kokelo manene nubunye dine tarienye. Bama tiyo gi kina nebenika. Thuon japinjareo kware nyaro piyo. Andere jakomodo kware nyaro piyo. Japinjareo kware nyaro piyo. Siepa unya yala kware nyaro piyo. Baba tu